Aya, penjo no benda dwa cholo ni Lisa kalore ni in bendi intiere sector no mar ohala. Ang'o ma itimo mopogore gi jomoko ma ng'ato koro nyalo single out Lisa to weyo joma moko? Kaka sewacho kendo ni communication e gima gimoro amora. Neno kaka iwuoyo gi ji, kaka i address ng'ato. Kikibed ni in kan gidoro dhi intende moko manado na dhi interview moro mar tich e Kafo to nyiri mana bedo kodo loso kaka no bede line je ngin ko rito ni tan Mario chupi ke kin mi boy to nyiri gi nen ni winjo ni ai manager no chalnga magero kanyal dware mano kanyal tiyo go hano kanyal iwinjo koro ise piny masani ok piny ngima masani waran through spirituality ndege moko men spiritual koro isewacho kama labda ni spirit moro mane kalo macho ni awinjo ngato kacho negativity odhi to donje ok yud tich napuonjra ni kakiloso gimi wache gi dhogii kata muma wache book ma James dhogii ni teko mar nino ngima gi loko ngimani dhogii lewi no kende to kakiloso mondi ng'a kiloso kikibedi ngama positive ahinya ngama negative ahinya kikibeda brani rigo sechako loso suit koro parno bro dhi kamoro ineno koro kisewacho ko abedhi timo mare do neno kama dwa dhi ineno koro mane gima negativity wang'eny kodo ok support each other. Another thing gimarewera ni wabed jogo ma kaka rawera kidoni chak ohala mari kata kidoni chak gimoro man rowera weteni man kod the same thoughts around iwacho ni circle mari your net worth is your network, your net worth is your gain around your circle kasa ni wacho ni one kai waduto ro timo ohala moro wacho ni wadhi empower ka minister ni mentorship waduto wadhi mentorship no koro ni to tachia wange gi mwati mondo gini osud mbele. Another thing ni kikibedi ngama yiero gik moko webere kichacha kila kitu onge ngama I'm sure ni jok moko man successful in business the most rich men globally kin Elon Musk kinjo story margi ngato ngisine na chako gi 1,000 ichako kod minimum wage kata minimal capital kaka sacho ni urene ngisa ni ngato ne uso sweet no chako mana gislinga kiana beach kwa msanii usechako to loso kampuni mare ma sweet ineno idoro richa kod minimal capital gimingo matinje mitikodo kikidhi ngwech ni anadwaro gikawach ni adwaro kadonji ni rigo bang'eny anadwaro $1 million mondo achako ohala mara ohala no boring ohala mbi podho mano ohala mbi podho kwa sababu million jise invest ohala okitimo research mang'eni area ni ang'o mauso mo competitors mekagin ng'ama chal nade kata ni unyalo uso nyanya uduto chakre ka nyaka len mogikcha lakini competitors meka ng'ani uso slinga beach an ka uso slinga ngwen donge jibonyo mani imak customer siko le customer mondo gi trust wach ging'eni in ng'ama elewa mfuko mar customer mari elewa mfuko kaka chalo be gik mitimo kido ni timo hala kikichunga logo kinyi michako timo ang'eni ohala gwedo kod talent makama kata skills meki en ilongo ni wacho ni Nyasaye maluongi kata loso kodi gimoro more ni Nyasaye the moment miwinjo ni an kaka Joyce agombo ni adhi achak abedo chef disano kikibedi pini dwa chako draft ni adabedo perfect. Success isn't about perfectness, it's about being persistent. Awinjo na dwana bed chef adwana team chef itimo mateke ndimedo kindi medo temo bitem kati fail kati wango chapa to bidumrate itemo matek tema nyaka ni chop the perfect part. Mane gima dangisro wera duto manoko kae okay ni gimora mora alafu kikirang pesa kitimo biashara ngini ngato rango ni profit mara mfuko na ndibedo pesa di ineno aningeni korado bedo kaka bespoke kanjo tinga bilongo ni bespoke okri otongo lewni ati okarati ko example mari zani otongo lewni winjo kaka no chako piny mailungo ni umoja notonga mani dot obiro nyaka sani ngama designer maduong Kenya kama jiluola kalepe motwango ji ichaka mos alafu pia kikirangu wadu kama dhie kikinyi wadu ni ati ni Millicent no indo Rwanda be adwa scholarship no okibi yudo kila ngato nigi seche ne gik moko move kod seche ne gimora mbora ni reason mare ino ki yudo okinyal dhi school okati ni ngamo dhi school e man kod opportunities kata skill en ngata most wachi ni skill overtaking education skill en ngata kati onge gik school kati ng'eti mofundi tim mate anno ka thuolo marwaru machako di bisa wach ni mogik and gima dangise rowere nani aero wacho wach moro ni success isn't about being perfect. It's about being persistent and try again and again until you find the perfect one. That's true.